ber kabisa. Aya, koro wasuda chien matin. Aya. Alafu isud kumatin donge. Kik wasud chien ahinya. Aya, wantie maber kabisa dong. Aya, kalma nyaka tum nyaka kacha. Miye mano. Alafu koro idi dongi mado. Kurang ni tiyo gi ma, to gin gitiyo gi macha dong. Amen. Wantiere chenro mar Injili kalo. Kit miel mamielo matin no. Manyiso no nego beni koro. Amedo miel donge. Monde ka awe yueyo kamano do. Amen. Wantiere kod ote machuok. Yena mondo miya kale mana matin ka ugamo muya matin donge. Ka kamano twarwako u e chenro mar Injili kalo. Donge umor. Amen. Wan kai kod iwacho ni mit baratari. Nyithindo go miel mamit mano Jeremia ka wuok Mbeka. Opak Ruth Roda ni luonga ni Faustin. Aneno kantiere Seme. Erokamano ahinya. Samuel Ogola Odeyo from Uyoma Manywanda. Wacho ni en kodwa chenro ni. Wan kai kod ote machielo. Manyalo ng'iya mapiyo. Wach Nyasaye na dier kendo tiyo. An Brian Williams. Erokamano ahinya. Min Mary yakwayo lamo mondo Nyasaye omiya nyathi. Nyasaye mondo mi otimni ng'wono mare. Kendo Nyasaye mondo mi otimni dwaro mare chunye. Min Mary. Neno ote mar Akelo kantiere Kibra. Wacho ni konyauru kod lamo atuo. Nyasaye mondo mi orie bade machang kuomi kod ji duto te mabende tuo. Aneno ote kai mar Nefi kantiere Migori. Bende ne dwaro mondo minya okwayo lamo kanyo ne ji duto te mabende oro kwayo magalam ka jat Nyasaye no sewuok. Nyasaye mondo mi otimnu ng'wono mare kendo Nyasaye mondo mi ochop dwaro mar chunyu. Regan ka wuok Migori wacho neno wa maber ka intiere Migori. Neno kacha ote mar Shadrack Ogara bende wacho ni chenro mar Injili kalo ok baye kawuono kaka antiere kai kenda koro akalo mapiyo nyake YouTube kacha YouTube channel marwa mar Ramogi TV bende wantiere kod jogo maneno chenro gi e kinde ni kendo giwacho ni gimora ahinya kod chenro ni mar Injili kalo. Neno kanyo ka odwa kelo na wiye matin ka kamano to nyaka som kata mana matin kaito wadhi nyime kanyo YouTube channel marwa mar Ramogi TV. Wan kanyo kod Polo Roto wacho na winjo maber kantiere Nairobi Madhare. Dennis Azuma wacho na gwedhra kantiere Kisumu. Mosna mama na Grace kantiere Nyakacho Boch. Robert Otieno wacho Nyasaye mondo gwedhna jotichne kuom wach molero. Amen. Charles Lawrence wacho ni en kodwa e chenro ni. Wan kod ote kai mar Nyawaga wacho ni Roda Ruoth opaki lamna uru yore na odinore. Nyawaga ka wuok Siaya. Nyasaye mondo mi oyaw yore gi duto te. Aneno ote kacha ma Joshua Kidero bende wacho ni Uma Kidero ka wuok Nairobi. Kibra wacho ni neno chenro ni kendo aneno ote mar Morino Dhiambo bende wacho ni en kodwa ka entiere Ruma Nairobi. Ote machielo kanyo aneno ka nitiere ji mathoth ahinya to yiena uru monda mak mana gi kanyo kaito wagoye mbaka kod nyithindo mabende wan godo ka odiochieng' ma kawuono kapok wasudo nyime kapok asomo moko kuom kendo ote magi machuok. Ka kamano to wagoero kamano ne ji duto te mamedo oro ote machuok bende wantiere live e Facebook kacha Odongo Wuoda Semo Jangoma Dimadan kantiere Nairobi Molem Honorable Dan Wuodo Muya wacho ni en kodwa e chenro ni. Martin Eli wacho ni en kodwa. Dimadan bende wacho ni en kodwa ko ji duto te mamedo oro ote machuok ka wacho ni gintiere kodwa e chenro ni wamedo go erokamano mathoth ahinya. Rachel Onyango mabende umielo wende no owacho no go erokamano mathoth ahinya uparo wende no. Ung'eyo ng'ama wero wer mabende no umielo no? Iluonge ni? Asewache do. But ogo erokamano mathoth ahinya neno chenro kendo omor kodu mathoth ahinya kako miel maber. Adwa ni mondo mi wafulre ng'ato ka ng'ato to wach mako gi wich magwa kaito wadhi nyime. Donge mano sawa? Waikore maber donge? Aya, kaka ne wawacho cha watematima ka wan kod chir maber donge to nying Nyasaye yudo. Amina. Wacho kodi do. Aya. Kita microphone maber but dhogi tiwacho nyingi kamiwuoke nying kanisa school misome to gimako gi wich mari do alafu wasudo do. Nice. Wacha kodi king'iyo kamera ni mang'iyo ni. An gi nyinga iluonga ni Olivia Ching. Aleme kanisa mar Msalaba Cross Church of Kenya Donholm Nairobi. Ebo Pastor Seth Onyango gi Archbishop Lazarus Ochieng Ogonda.
Asome skul mar Meriliki Girls to aja grade 10. An gi mako gi wich. Mako gi wich mara ae buk mar Ayub Abich Matindo 2. To wacho, sadha nego ng'ama onge rieko kendo mirima kelo tho ne ng'ama ofuwo. Amen. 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 Wapamne? Aya, chiw microphone. An gi nyinga iluonga ni Josephat Juma, aleme kanisa mar Cross Church Musalaba, Donom, Nairobi. Asome school mar Jobenfa Community School, aja grade 7. To an gi mako gi wich. Mako gi wich mara wuok e buk mar Mathayo 19 Matindo 14. Mawacho niya, Yesu nowacho ni, weuru nyithindo bira, kik utamgi nikech joma kamago ema yudo gweth mar loch polo. Amen. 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 Wapamne? Aya, next. Anyinga en Wendi Atieno, aleme kanisa mar Msalaba Cross Church of Kenya, Donom, Nairobi. Ebo Pastor Seth Onyango, gi Archbishop Lazarus Ochieng Ogonda. Asome school mar Kinyanjiro Junior School, ani grade 8, an gi mako gi wich. Mako gi wich mara e buk mar Jakobo 1:27. Wacho niya, lemo madier kendo maler e nyim Nyasaye Wuoro en limo nyithi kiye kod mon liete chandruokgi. Amen. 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 Wapamne? Amen. Anyinga en Macklin Adoyo, aleme kanisa mar Msalaba Cross Church of Kenya, Donom, Nairobi. To ebo Pastor Seth Onyango gi Archbishop Lazarus Ochieng Ogonda. Asome school mar Oyugi Ogango, taja grade 10. To an gi mako gi wich. Mako gi wich mara ae buk mar Ayub Abich 6. Wacho niya, richo okore aora, kata chandruok ok biya biya, to dhano ema kelo chandruok ne en owuon. Amen. Amen. Wapamne? Amen. An gi nyinga iluonga ni Linet Akinyi. Aleme kanisa mar Msalaba Cross Church of Kenya, Donholm, Nairobi. Ebuo Pastor Seth Onyango kod Archbishop Lazarus Ochieng Ogonda. Asome school mar Golden Angels Education Center, taja grade 9. To an gi mako gi wich. Mako gi wich mara ae buk mar Zaburi 23 Matindo 1. To wacho ni, Roth Nyasaye en jakwadha, to komano ok nachand gimoro. Amen. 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 Wapamne? Aya, watemo maber donge. Aya, wan kod shairi kata poem. Wawacho wate koso ng'ata achiel? Wawacho moriwa. Uwacho? Moriwa wakanyakla. Ute? Okay. Kuro wadwa ni mondo wawach shairi wa kata poem marwa no. To seche ma bende watimo mano to nyithindo kamoro moro bende untiere wamiyo thuolo mondo mi uywa tol e namba ma bende oseketi screen piny kanyo. Unyalo ywa tol mondo mi wawinje ni un kod weche mago mabeyo ma bende wikonwa gi e kinde ni. Samoro nyalo bedo gi wach moro mar jiwa nyithindo kaka koro udhi yepo donge udhi yaw school un bende wikuru maber. Rusa obedo maber, uikuru madok e skul donge. Aya, koro nyithindo mabende nitiere pacho kanyo, unyalo ywa tol, nitiere samoro inyalo jiwowa kod mako gi wich, inyalo jiwowa kod wer, inyalo jiwowa kod shairi kata poem, inyalo jiwowa kata kinyiso nyithindo mamoko ni ka koro giyawo skul, gitim nang'o. Mago duto te wadwaro mondo mi wawinje chendo ma nyithindo kinde mabende wantiere. Inyalo ywa tol kaka wawachoga kiywa tol, volume TV 0 kati mute kati sudo mabor ko TV kabisa mondo mi wawinje yo makare to credit be ket moromo mondo mi los kodo maber. Iwacho nyingi kami wuoke, nying kanisa gi nying school misome tinyiso wani ang'o mi ikonwa kawuono donge. Amen. Aya, wawachuru shairi kata poem mabende wango ka warito simo mabende wabro yudo donge. Aya, joma nigi microphones kaka nwawacho cha waketo maber kamae mondo wawinj maber donge. Aya, karibuni. Embeleu wanyithindo man Msalaba Cross Church of Kenya, Donom, Nairobi. To aikorune poem ma Digital. Ero kamano. Amen. Gimoro seko ka en ni digital. Ong'we yamo digital. Wang jowi digital. Nyamruko digital. Lao digital. Wuoth digital. Wuoyo digital. Chiemo digital. Nyaka dhano bende digital. Digital. Wadiyo digital. Yawo digital otucho itgi nyaka umgi. Gisuko yerwigi moko bendo pidho yerwigi. Ye wicho chikore chalo mana pedo. Ye wicho wang, ochiel, kendo wiche rangi. Ye wich nyaka nosebedo makwar. Girambulu. Onyaso diye titi chalo mana ombich. Digital. Wadiyo gitol.
Aeronenyi digital. Sikato rwako angus iweni makate nus. O woto kanya para konganjo nyimnga. Samoro to rwako amboka iweni otamba Oonge katalur. Digital. Wadio gitol. Gichamo chiem digital. Gweno chosi ndan dongo gi jumbe adek. Kokete kendo ticho ke dakika adek. Gichamo chiem more molos dakika adek. Dole timo yamo kendo onge teko. Tocho timo na mitedhe gi digital. Digital. Wadio gitol. Bende uparo rabuon gi chak mopuo. Nduma kata budho mane ji chamo chon. Aruda, atipa, osuga. Dek moko gichamo gi moalenya. Obamla. Alia. Chiemo molosi kendo marito dend. Gimedo teko kendo jidaka minga. Chiemo mamit miworo. Aero wayeni mae digital. Moko ongelo ero chawe nyaka luangni. Gikoke wi mine gini ginjo digital. Gingangi jo puonj ni ginjo digital. Gianyo wone gini ginjo digital. Kataka digital no. Wiki kwode gingangi lwedo mapivi. Lony masani okelo dongruok mabeyo. Jidhi Ulaya kata kar bedo. Omwom kidwaro tudo mana dipa. Picha kigoyo tudo mana sano. To makoro walokore jomolalni. Wadoguru chien waparuru mos. Kitwa gi timbewa mabeyo wawe nang'o. Nyathi ma jaluor ema yudo gweth. Ng'ama onge luor to yudo kum. Sadakta. Awinjo ni law mangus. Wacho ni law mangus en digital. Awuoro. Umanya kawuono donge? It's okay. Aya, aweyo rwako law mangus. Lakini eruru kamana ahinya utimo maber. Mago puonj mabeyo. Mabende nyithindo gi okelo waka odiochieng' ma kawuono. Tinde wasiko mane gik moko digital. Ok rach. To nitie moko ma konego beni koro wakopo donge. Nitie moko mwaweyo nikech nitie moko mwakopo to ok beyo. To nitie moko be makwakopo to beyo. Kaka koro picha kwagoyo to wayudo sano donge. Ok ni pod warito ni bro luoki akeni tich adi donge. Ka idwa dhi loka kamoro to digital donge. Eruru kamano mathoth ahinya kendo mano puonj maber mabende umiyowa. Aparo ni ka wayudo simo tang' ne walosi donge. Nyithindo ywauru tol mondo umiwa gima ber mabende uikonwa kawuono. Ka kamano to wan kod ang'o kendo? Wer. Mopogre gi wer? Aya, ng'ato ojiwe nyithindo madok skul, kaka ji dok skul, kaka in, aya wachak kanyo, kaka in, iikori maromo nade, sani kidhi dok skul, mana machuok tu, kata kapok wawer. An aikora mar pako Nyasaye kata ka adhi e skul, kata ka en e skul, to anyalo jiwo nyithindo man dala, mondo ket geno kuom Nyasaye, to ket Nyasaye mbele gimoro amora nikech Nyasaye onge gima nyalo tamo Nyasaye. Amen, erokamano, ha? Anto anyalo wacho negi niya, giluor jonyuolgi. Kaka wasewacho ka, nyathi ma jaluor ema yudo gweth. Ng'ama onge luor to yudo kum. To ti matek ka un e skul. Amen. Anyalo jiwo nyithindo wetena ni mondo ka gidhi skul kik wigi wil gi Nyasaye kendo gidhi e kanisa seche ma koro gintiere holidays nikech chakruok mar rieko en ng'eyo Nyasaye. Amen. Aya, wamake gi kanyo donge in gi ndong uyiko mag wuo motegro do. Aya, walos gi Jack oyawre ahinya. Ichiew nade? Achiew maber. In e county mane? An Homa Bay County. Aya, machiegni ifulri maber alafu inyiswa nang'o miikonwa kawuono? An nyinga Jack Odhiambo. Alemo e kanisa Gethsemane. Ileme kanisa ma? Gethsemane Community Center. Aya, fundi wa mtambo nisaidie kidogo. Okawinj Jack maber. Aya, Gethsemane Community Center.
Yeah. To kawuono. Iwacho ni some school mane? Asomo Obel Boys High School. Aya, machiegni. Yeah. Kawuono aikonu wes moro. Aya, wernwa. Wes. Wer? Wes. Idwa jiwowa kod memory verse? Yeah. Aya, sawa, machiegni. En book mar Jaki somo yawa. Jaka Okay, yo marach to dwaher mondo wang'eni mako gi wich mane ma in go. Donge, ineno kaka umbu wacho cha okusomo sani do. En gima nuse somo mumako maber. Koro in go dewi donge. Mane ma wa expect mondo ka ng'ato ywa tol, tok ni yoyo tol, pod warito mondo yaw muma isom. Dong mano tok ber donge. Koro mako gi wich moro ma in godo. Kata ka en in English, kata in Kiswahili, wacha donge. Aya, Vanessa machiegni. Vanessa. Oyawre. Vanessa, ichio nade? Maber. Aya, ine county mane? Migori. Migori? Aya, machiegni ifulrino maber, wang'eni Vanessa nyingi te, kaito inyiswa kanisa mileme, school mabendi isome, tinyiswa ni ang'o miikonwa kawuono machiegni? Mama Catholic Church. Vanessa? Iluongi ni Vanessa ng'a? Yes. Nyiswa ni leme kanisa mane, tisome school mane? Mama Catholic Church. Vanessa, yawa. Vanessa, astragol winji. Ileme kanisa mane? Aya. Koro. Dong winjo ka astragol winje. Dong umbu struggle. Koro ka ng'ato ywa tol, to iwacha nyingi, school misome, kanisa mileme, kaito nyiswa ni ikonwa ng'o. To imany kama network nitie maber mondo wawinjre. Aya. Waloso gi ng'a? Okay. Oyawre? Naitwa Blessing Okot. Natoka Migori County. Unatoka Migori County? Nina wimbo. Aya, tuimbie. Aya. Kisa kizuri, kisa cha zamani, kisa cha Goliathi na Daudi. Kisa kizuri sana, chatufundisha tuwe na matumaini kwa Bwana Yesu. Chatufundisha tuwe na matumaini kwa Bwana Yesu. Kisa kizuri, kisa cha zamani, kisa cha Goliathi na Daudi. Kisa kizuri sana, chatufundisha tuwe na matumaini kwa Bwana Yesu. Chatufundisha tuwe na matumaini kwa Bwana Yesu. Daudi alizungusha komeo, akazungusha komeo. Daudi alizungusha komeo, akazungusha komeo. Alizungusha komeo lake. Jemedari mkuu Goliathi kaanguka. Daudi alizungusha komeo, akazungusha komeo. Daudi alizungusha komeo, akazungusha komeo. Alizungusha komeo lake. Jemedari mkuu Goliathi kaanguka. Kisa kizuri, kisa cha zamani,
Kisha kisa cha Goliathi na Daudi, kisa kizuri sana chatufundisha tuwe na matumaini kwa Bwana Yesu. Amen. Amen. Asante sana. Inyalo moso jomoko adek? Namsalimia ndugu na babangu Joseph Otieno. Namsalimia mamangu Morina Kot. Alafu nawasalimia familia yangu yote. Asante. Umesema huwezi ongea Kijaluo? Kinanishinda. Haya, asante sana. Inanishinda. Aworo Jomigori. Erokamano mathoth ahinya. Aparo ni ka wayudo simu machielo mano bang'e donge. Ne nitie ni wacho mari to gi mari donge alafu wawer donge. Aya. Ananya jiwogi ni ka gidhi school to gibed jok masomo to giketo Nyasaye gimoro amora ma gitimo nikech Nyasaye mamiyo ji ngima. Ok ni walong'o lakini mana ng'wono mare to telonwa. Kamano. Amen. Erokamano. Mi. Ananyalo nyiso nyithindo ni gisike lamo kuom Nyasaye, kuom Ruoth Nyasaye nikech Nyasaye mosetelonegi nyaka kuma gisechope sani. To pod gi nyithindo gi kisungu giwacho gania there is always time for everything. Koro onego gitim gima gitimo kaka nyithindo. Amen. Erokamano. Aya, watimo maber donge. Koro wadwa ni wawer donge. Japuonj bose donjo kacha dwa goyonwa bul maber donge. Donge waikore. Ng'ama olonwa wer. Ng'ama olo wer nani ana lead. Wawer watedi chia. Ni una lead. Pole sikuwa nimekuona. Haya. Karibu. Winj luong Nyasaye luongo Yona. Chungi dhiyo Nineve dala mondi alwach. Winj luong Nyasaye luongo Yona. Chungi dhiyo Nineve dala mondi alwach. To Yona dhiyo Tarsis. Yona. Chungi dhiyo Nineve dala mondi alwach. Yona. Chungi dhiyo Nineve dala mondi alwach. Parono ma Nyasaye otimo ne Yona nam. Oro rech monyogo. Parono ma Nyasaye otimo ne Yona nam. Oro rech monyogo. To Yona lamo Nyasaye rech. Yona. Chungi dhiyo Nineve dala mondi alwach. Yona. Chungi dhiyo Nineve dala mondi alwach. Winj puonj ma Yona puonjo gi ndalo adek, Nineve dala ji lokore. Winj puonj ma Yona puonjo gi ndalo adek, Nineve dala ji lokore. Kuweyo richo na winju. Yona. Chungi dhiyo Nineve dala mondi alwach. Yona. Chungi dhiyo Nineve dala mondi alwach. Yona. Chungi dhiyo Nineve dala mondi alwach. Amen. Haya, machielo. Emairopa manowara. Emairopa manowara. Emairopa manowara. Emairopa matiyone.
tione Mairopa manowara Mairopa manowara Mairopa manowara Mairopa manowara Tione Sayuna tione Ngima kende Tione Ngima Sayuna tione Ngima kende Tione Sayuna tione Ngima kende Awe mama Ngima Sayuna we mama Ngima kende We baba Ngima Sayuna we baba Ngima kende Tione Ngima Sayuna tione Ngima kende Tione Ngima Sayuna tione Ngima kende Awe mama Ngima Sayuna we mama Ngima kende Awe mama Ngima Sayuna we mama Ngima kende Tione Sayuna tione Ngima kende Yesu lemo Calvario timoremo Yesu lemo Calvario timoremo Yesu lemo Calvari dungrembe Yesu lemo Calvario timoremo Akonya ukonya nono kawasika upango tieka Yesu lemo Calvario timoremo Ochanga nono kane toche solunyoya Yesu lemo Calvario timoremo Ajoka ulosa chuto kane koyo kiknega Yesu lemo Calvario Sinyo acho onge nguono sirikalo gerojela Yesu lemo Calvario Mana Yesu nigi nguono sirikanyo ya ujela Yesu lemo Calvario Sinyo acho onge nguono sirikalo gerojela Yesu lemo Calvario Mana Yesu timoremo nigi nguono sirikanyo ya ujela Yesu lemo Calvario Ejo polore moloko wange ejo mane nana bok duto Yesu lemo Calvario timoremo Yesu lemo Calvario timoremo Yesu lemo Calvario timoremo Yesu lemo Calvario timoremo
suda gi kae. Kiki dhi gi chien toka, chunga gi ka. Awe mana gi kanyo. Donge? Ber, donge? Pod ne wadwa dhi nyime. Wabro duogo chieng' moro, donge? Amen. Wadwa ni walos gi japuonj kuom dakika achiel kende, kaito wamos ji mondo watieki, donge? Japuonj machiegni, erokamano kuom miyowa nyithindo mabeyo kendo moridore. Akia ni gin koro gin e senior Sunday school? Magi gin senior Sunday school. Okay. Yes. Okay. Next time ibo miyowa jo junior bende, donge? Mondo wane kaka jo junior bende yongo, donge? Jo junior bende nitie. But erokamano mathoth ahinya. Daher mondo mi inyiswa sach Sunday school e kanisa en seche mage, to bende inyiswa ni kanisa nigi kar kanye machiegni. Kisefulori? Okay, an gi nyinge iluonga Evangelist Simeon Wapili Ochieng. Awuok e kanisa mar Cross Church of Kenya, Donholm branch, Nairobi. Kanisa wani Donholm. Koro kichopo Donholm to inyalo en walking distance. Nitie bana moro kanyo maduong'. Kichopo Donholm stage kanyo, iridori Caltex matin, tidhi yudo bana maduong' kanyo mondik Cross Church of Kenya. Nitiere kanyo namba bende minyalo gocho ka in ng'at madwaro mondo tundi. Wan gi namba pastor marwa Seth Onyango. Ma en 0702 25 2040. Mano namba ne kigocho ne tinyalo yude kaponi oking'eyo kama wantiere malong'o. To bende jo Sunday school wan godo tieng' diriyo. Nitie junior kod senior. Koro ma wabiro godo kawuono gi gin senior school, senior Sunday school ma oriwore. Junior sani inyalo yudo gin matin mantie. Koro mondo mi na collect gi mondo gi rad pamoja ne dhi bedo matek kech ji nitiere likizo. To senior gi bende nitiere moko bende mane onge. Koro mane momiyo wayudore jok mane nyalo biro gi sani. To gi perform gin jok moridore kendo motegno. Seche mawadonjo e kanisa, jo Sunday school achako puonjo saa ariyo. Saa ariyo gi nus kanyo gisedonjo, wapuonjo gi nyaka saa 3:30. Koa saa 3:30 wadonjo e main service machakore saa 4. Saa 4 e wang'e nyaka saa 8. Mano koro main service. Koare saa 8:30 kadhi mbele, mano koro wantiere chenro mar injili koro. Injili king'eyo ni main service marwa kitwa kod lemo nyalo bedo mopogore matin. Ni mar main service entiere kaka puonjruok moko matin kod miel kod pako Nyasaye. Koro ka watieko pako Nyasaye to wadonje wach Nyasaye malong'o. Koro ji winjo wach nyaka saa 9:09. Koro mago e sechewa mag lamo kod sechega mag nyithindo. Amen. Erokamano mathoth ahinya. Ang'eyo ni kaka ichiwo direction ne jogo ma nyalo gombo biro riwre kodwa kanisa nyalo chopo, donge? Wadwa ni umus ji adek mapiyo piyo kaito watieki do. Wachako kodi, donge? Aya, iwacho chana muso ng'ane gi ng'ane ka wakalo mapiyo piyo tu mondo watieki. Aya. Adwa moso mamwa Beatrice Adhiambo kaine piny mar Donholm. Adwa moso nyaminwa kod jo msalaba duto. Erokamano. Aya. Adwa namos mamwa Mary Boaz gi babwa Boaz Ochola gi jo msalaba duto momiyo wachopo kae. Amen. Amen. Next. Amoso baba wa Samson Onyango gi mama wa Morina Tieno gi joko Onyango duto motelnegi, Laktar Nyowiti kaendala mar Nyabera gi jo msalaba duto te. Amen. Adwa moso baba wa Pajero Onyango gi dawa Consolata Minerik Nyaganda kaen ng'ando. Tadwa moso joko Onyango te gi methena Alice Benta gi minwa ma Celestine. Amen. Adwa moso mama wa Emily Achieng gi nyiminena ariyo Gloria gi Lucy ka gine piny mar Dandora. Gidawa Wilkista Auko kaine piny mar Kabuoch gi jo msalaba duto. Amen. Erokamano. Japuonj?
japuonj nigi microphone. Daher mar moso mokwongo jo msalaba duto, nikech chenro ni ka ok msalaba ok de wachopo ka. Koro daher mar gone msalaba erokamano kendo amos oganda duto mag msalaba kamoro amora ma ginitie. Mar ariyo we amos jaoda kendo osiepna iluonge ni Rosa Atieno ka entie dala mar Utawala. Amos mama na Pamela Atieno, amos pastor na bende. Ma bende aparo ni wantie kode ka kod pastors mamoko mantiere msalaba kanyakla achiel kod baba na Archbishop Lazarus Ochieng Ogonda. Amen. Erokamano mathoth ahinya kuom bedo kodwa ka odiochieng' ma kawuono. Nyasaye mondo mi ogwedhu mathoth ahinya. Kanye ma bende okelowa e giko mar kidieny ma bende ne wan kod nyithindo mag Sunday school kata kanisa mar nyithindo. Ka waduogo wabiro duogo kanyo kod band to wakwayo jopuonj mag Sunday school kanyakla kod kanisni ni sama bende wuoro kwayo to wayie mondo mi ubi umix nwa nyithindo machuo gi nyithindo manyiri mondo giduto te gi feel ni giyudo thuolo mar biro donge. Amen. Aya, ka waduogo kod Sunday school, wamielo wer mane? Teko msalaba. Mwer kod? Beryl Wasega. Nice. Aya. Sira donge. Nene sira do. Mwer kod Beryl Wasega. Amen. One ready. Choke moto osirami amore chunya Wanenge mari na miti wote kone choke moto olwanda Ina miti wote kone choke moto osirami amore Wanenge mari na miti wote kone choke moto osipna Ina miti kone choke moto osirami Hey you lo choke ni mioge mama chungo mocha kuwoto Ina michi wote kone choke moto osirami Hey you lo choke ni mioge mama chungo mocha kuwoto Ina michi wote kone choke moto osirami Ngeche wacho maru chunye ni atuma chango tuoche choke Ina michi wote kone choke moto osirami Ngeche wacho maru chunye ni atuma chango tuoche choke Ina michi wote kone choke moto osirami Wone nyalo ine miduko geno ne jumo sowito geno Ine miti wote kone choke moto osirami Osipna ine miti mungono ne jumo sowito geno Ine miti wote kone choke moto osirami Amore chunya Donge miere mayane kwecha kwecha matendo nyuolo ruondi Ina michi wote kone choke moto